Kopogore gi mano, jatend jotije sirikal Felix Koskei ochiwo siem mager ne jogo machwalo lweny e gwenge ma North Rift. Wira ni mano tim njore mamedo mana thiro dongruok e gwengego. Matok kanochiel gi magina ruoth moro e gwenge ma Loruk e kar chung od bura ma Baringo North e kinde mana jonjore rakore kod jodak. Koloso e kinde nyasi manobagi e skund sekondar ma Koloa, Koskei nomedo jiwo okang' mar piny owacho mar kete timo kenge manyalo tieko nek kod timbe njore e pacho kae. Wanagezi skauti wanasindikisha mgeni wetu wa heshima. Makaribisha wageni wetu wa heshima kwa njia ambayo inastahili kwa wimbo wa taifa. Baringo County were present today. The principles for Felix Koskei nichukue nafasi hii nimwalike Kasisi Yusuf. Tutaendelea kukalia hii area mpaka amani idumu na iwe tradition yetu area hii. President ametoa amri, alisema kama mnataka hapa ifanywe iwe army barracks, atatuma askari wote. Alisema Jamal Ngot, atatuma hapa mpaka tujenge even barracks hapa na training ground. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tunataka Tiaty iendelee kama sehemu zingine za Kenya hii. Insecurity should not be a hindrance for development, and we are not going to accept Tiaty to be behind because of some few elements wanaleta insecurity hapa. Najua tulikuwa na ratiba ikiongozwa na waizani wetu Red Cross na county government ya Baringo na county government ya Elgeyo Marakwet na National Irrigation Authority. Can you ask them to help us in reviving this irrigation scheme? Because hiyo itabadilisha wananchi wetu. Mambo ya wakora mtu ajui ni sangapi atafanya maneno yake. Ile rais amefanya ni kuweka enough askari pande hii, ametusaidia mpaka na NPR kusaidiana na wananchi wale wanapenda amani ili tungangane na wakorofi ambao wako kati yetu. Nyakorongo jwang jaod bura ma Kiharu Ndini Nyoro kachiel gi nyawadgi Maundanyi Dan Mwashako okoyo doho mondo chako rangi kaka jod bura ma pachoka cholo negi basaris e od buche mage. E kinde moloso e gwenge mag Weruga, county ma Taita Taveta, Ndindi noyango kaka ng'eny jonyuol ma pachoka ogeno kuom omenda mag basaris. Gino mabiro rocho somo nyithindgi kapo nono ni ogole oko. Jatelano bende nokwayo mondo omi thuolo tend counties mondo chak chiwo basaris ne jopuonjore ahinya to mawuok e anyuola ma yutogi nitiere piny. Babu yangu, my grandfather, alikuwa anaitwa Canon. Kweli kama ulikuwa unatumia 80% kusomesha shule na sasa hii imetoka 15,000, 16,000, 17,000 unalipa 1,000. Maisha yamegeuka ama hajageuka? Hiyo ndo habari njema leo nimeleta, na ndio kwa sababu wanafunzi wako hapa wa day school. Hawa wanafunzi wa day scholars wote kutoka tamu hii, na tuanze next time tunaanza tamu hii. And I want to request our Supreme Court kwa unyenyekevu sana. We respect our judiciary as much as we respect every other organ of government. Myself as an MP, nawauliza kwa heshima wakifanya uamuzi ambayo iko mbele yao in regards to the existence of NGCDF. Nawauliza kwa heshima kubwa sana kwa niaba ya wazazi wa Kenya, kwa niaba ya wanafunzi wa Kenya, nawauliza kwa heshima watengeneze barabara muafaka ndio NGCDF iendelee kutumikia wananchi wa Kenya. Kaone weche motendre kod somo ni moko kuom josiasa kod jokanye sekta mar somo e county ma Nandi. Koro ni kod to ewi ikruok ma sirkal oseketo motelo ne jopuonjre ma jograde 9 donje senior schools higa manyien. Jotelogo kotelnegi kod jaod bura ma Aldai mano Marian Kitan kod gavana ma Nandi Stephen Sang. Koro wacho ni nenore ni skunde jopuonj kod chenro mag donje senior school poko ikeyo makare ne jopuonjre mokwongo mag CBC mabiro donje senior school. Jotelogo ne lose skund sekondar manyiri ma AIC Chebisas e nyasi mar duoko erokamano ewi duoko maber mane jopuonjre mago mag klas 12 onyiso higa mokalo mabende ne giyudo kata bende ne gintiere kod achiedh nade modhuro. That is achievable. So tunawatakia mema. In this transition process, we know that
this CBC program has had challenges in the introduction. Our JS classrooms, grade 9, are still being constructed today. Some of the schools don't have JS classrooms. And as we transit from JS to senior school, let the ministry also get prepared and get ready. If it is labs that are required, like the way Chevisas requires a lab, please provide those in good time for our students and learners to be prepared for the next level of learning. We want to ask the ministry to continue investing in infrastructure in our schools. These wonderful girls, I was here a few days ago and I went to the laboratory that they use. And that laboratory is not good for, in fact, you will be surprised that we still have good grades in chemistry, in biology, in physics, even with the kind of lab that exists in our school. It doesn't, and to know that these wonderful girls are competing with students in Kapsabet who have 6, 7, or 8 laboratories, and they are going to do the same exams. We are being unfair to the many small schools. Kopogore gi mano, jaod bura ma Machakos Kamene Misimbi oluongo spika mar od bura Moses Wetangula mondo oluor ng'eto mar doho manowacho ni azimie kweth mathoth e od bura. Kamene nomedo wacho ni tend migawo mar omenda ogolo omenda ne counties ka nok mar omenda michwalo ne counties hinyo tayo tije. Kamene medo ni juma mabiro ka od bura oa yweyo en kaachiel kod jod bura mamoko gibiro neno ni omenda go ogol ne counties. Weche gi ne owacho e skund sekondar ma Mukuni kama ne otwak kod rowere kendo chiwo taulo mag ria ne skunde mohinga 16 e gwenge ma Kalama e sub county ma Machakos. We have heard from the National Assembly. We understand the speaker, our speaker, Honorable Wetangula, took a case to court. And the court has been able to declare once again that Azimio is the majority. Why don't we uphold our constitution? When the judiciary says it, let us uphold what they have said. Because they went to court, they disputed, and the court has insisted that Azimio is the majority. Let us see the speaker respecting that court that he chose to go and appeal on this case and doing the rightful thing of honoring Azimio as the majority in parliament. Kopogore gi mano bende jagoro maduong' mano e duond bura mano mar Jubilee Jeremiah Kioni e okang' machielo osewinjruok manyocha jatend piny William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga okete kokgi. Kwacho ni sirikal gi sani itayo gi Raila Odinga. Koloso e kinde nyasi mar goyo erokamano mar MCA Manarok Josephine Torome mano yudo loch e doho kaluwore gi bura mar welo mano donjone godo e doho. Kiono nyiso Raila mondo obed thuolo mar yango riwruok mare kod piny owacho. Jakom mar duond bura mar Jubilee Torome Saitoti korka kore onyiso gavana Manarok Patrick Ole Ntutu mondo riwre kod duond bura mar Jubilee motelo ne yiero mar higa mar 2027. Seneo leo ni kamati gapi zinaongozwa na wana ODM kwa hiyo bunge? Budget ndio hiyo ilienda juzi na zile zingine. Kwa hivyo kama mnasema mambo ya mageuzi ya serikali, mtu mwenye amefanya kuu kwa Ruto ni baba. Hiyo serikali amepindua. Akiondoka itakuja imegonga chini kama mavi kama kinyesi ya ng'ombe. Ni kuomba vyama vyetu vya siasa hasa wakienda kufanya nomination, hatujali ni kabila gani unataka kupea nomination, bora tu huyo mtu ametoka Narok ama ametoka Nakuru ama ametoka Kisumu, mpee mtu ambaye ametoka katika kaunti hiyo. Mimi nimeenda mpaka Supreme Court kwa hii kiti, kuanzia Magistrate Court, tukaenda High Court, Court of Appeal, wakaenda Supreme, yote nikashinda. Ushindi ya huyu leo ni shindi kwa jamii ya Wamasai na hasa kwa wamama. Wamama wenzangu, ninawahakikishia kwamba tukishikana tutafanya kazi. Nimewaonyesha ya kwamba tukinyang'anywa tunaweza.
kopogre manya kwa mgajwang ami weche motenre kod thieth. E kinde ma piny Kenya pod kale midhiero mathoth e bero weche thieth e pachoka ahinya to e gwenge. Dwaro nitiere mondo ochiw thieth ma nengone yot moloyo to ne jogweko ma yuto gi nitiere piny e kaunti ma Kisii. E kinde mane gitwak e gwenge ma Bogetario mayudre Nyamache e kaunti ma Kisii. E kinde chenro mar chiwo thieth moko chul ne jopiny, jochiw thieth mawuok e ute thieth mopogore e kaunti no onyiso ich wang'gi kaluwore gi pek mantiere e weche mag thieth. Magi obiro e kinde ma kwan jotuo mantiere koda kansa omedre kinde chenro no mar thieth moko chul. Giyango bende ni ngima jotuo go oyang ni nitiere kamarach e kinde ma weche mathoth pod okwako kumba mar thieth mar SHA. Lea kuongezeka, watu ni wagonjwa na wanastahili kusaidiwa, na tumebarikiwa kupata wagonjwa wengi sana tunapoendelea kuwahudumia. Tumeona wagonjwa wengi wako na shida ya diabetes na hypertension. Most of our parents, they are suffering from cancer. They are suffering from fistula bila wao kujua. Wengine wao wanaenda hospitali kujitibu, hawajui wanatibu nini. Tulionelea ni heli tulete hiyo kampu ya free for breast cancer, free fistula, free cervical cancer, free blood tests, free doctor consultation katika hii parish yetu ya Nyamache. Hapa kwetu tumekuwa na visa vingi vya watu ambao wamekufa kansa. Na hivyo watu wetu wamekuja kwa wingi ili wapate kujua hali yao. Ni kwa sababu mara nyingi kansa inawashtua na wanakuja kujua baadaye. Kwa sekta ya huduma hasa haifanyi kazi mpaka watu wanang'ang'ania, wakisikia tu kuna matibabu ya bure ndio mnaona watu wamejaa, watu wako wengi. Kwa hivyo ninawaomba sekta ya huduma ya elite waibadilishe. Nyakoro mgajwang dakika na paga ngwen tok sa biro marudio chien kapo kaka yo matin asomo moko kuom ote mabendi yoro nwako kalela imagwa magote machok kanyakla kod mbui marwa mano mar Facebook. Aneno kanyo deno ba moja iwacho ni migago choponi e yo makare. Josephat Woodley Gala Kabiero iwacho ni Ramogi TV hintiere gwenge mago mag Nairobi weche manyien choponi e yo makare. Asom kanyo Rafiki Woodley Gala iwacho kanyo ni Ramogi TV iwacho ni intiere Gala Kabiero Siaya County kod jaodi ni Atieno nyaka wango. Aboy fast imeneno ote mari wacho ni weche manyien choponi e yo makare. Nyakoro mgajwang yino mar mon meko yo matin aduogi mathoth bang' yo matin. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Bin pirumo ni kendo. Gi Power Tank kikibedi kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odak aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odak kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo atolna mar 077 900 mondo mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Msimu huu wa
Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Na kwa mgajong dakika skada paga biro toksa biro marudu chieng machegni wadhi nyime gi weche manyien mago mag migago. Kambi mar tudruok mar Safaricom oyango chenro mar jiwo lony manyasani maidendo ni Spark Accelerator Program. Bang bedo kod romo gi joket mwandu magito chiwo omenda madongo jogoeko machako kit lony manyasani kaka yor timo ohala ma iluongo gi dho ngere ni startups. Safaricom kaachiel kod kambi mar Sumitomo kod M-Pesa Africa biro neno ni jogo machako ohala ma otedore kod kit lony manyasani oyudo omenda kod puonj e kaka ginyalo dongore. Ndikruok ne chenro mar chenro makama biro chakre chieng' tarik 1 dwe mar 4 nyaka chieng' tarik 15 dwe mar 5 mano kokadho mbui mano mar Safaricom. Our ambition as Safaricom is to be Africa's leading purpose-led technology company. And today's Spark Day demo means that we're doing two things. One, it's part of our transition as we move from a telecom into a techco. And our strategy around that is how we build solutions and propositions for our customers, layering on our core platforms of M-Pesa, of our connectivity, and the devices we now offer in the market. Na kwa mgajwa Governor Mamba Sabit Mohamed Ali ojiwo rowere mawuok e gwenge mayudre Nyandwat mondo wuogoko kendo ka upande kongiso gi ber mantiere weche mago mag telo gi yiero mapachoka. Kanoloso e kinde mano yore nyasi mar pogo chiemo na jodak mawuok e gwenge duto mayudre kaunti ma Garissa. Governor no puoyo jatend piny William Ruto kuom chik manogolo mondo jodak makono omiyo pande maonge akwede moramora. Jatelo no wuok tung' mosuo gi Governor ma Trans Nzoia George Natembeya. Bang' Natembeya ne kwedo weche mago mag chiwo pande ne ng'ata mawuok e gwengego. Vijana wa Northern Kenya wote na wahimiza mchukue nafasi hiyo na kila moja achukue kitambulisho. Ndio wakati kura ikifika sote tuwe na nafasi ya kushirikiana na wengine katika kuchagua viongozi katika Kenya. Hii hali ya kubagua sisi tunashukuru rais wetu kwa hilo jambo la busara kuhakikisha ya kwamba Kenya ni moja na watu wetu wote wapate hali sawa. Luoro kwa kogweng madiani e kaunti Makwale bang' jal moro majahigni 29 ne wito ngimane bang' kane ochwoye kod pala gi ji ariyo maliekre ne riembo bodaboda. Wachre ni jalno mong'ere kaka Juma Said ne yudo midhiero makamano e kinde mane ochomo msikiti e Alam.
Jopiny nopong' kod ich wang' ne omonjo achijego mabende nores kod obila. Bang'e obila nodino ne achijego e tesend obila Madiani. Kamanda mar obila ma Msambweni Hamed Hilo wacho ni achijego pod ibiro med dinnegi nyaka chop chieng' wuok tich kama bende ichano tergi e doho. Alikuwa yuwatoka nyumbani waja zake msikitini kwenda kuswali, akapata na vijana wawili juu ya bodaboda wakamdunga kisu, na baada ya hapo Juma alitembea mpaka maeneo ya hapo Bohol akaenda kutafuta usaidizi kwa familia ya Ali Oyo. Alipofika pale akampata mama mmoja, akampatia leso na akamfunga mama, akapiga kelele. Watu wakatoka pale, je akachukuliwa na vijana akaletwa dispensary. Akifikishwa dispensary Juma Day alikuwa amesha dead. We need justice for this young man. We need justice for Juma. We need justice for the people of Bongwe Gombato. We will not sit down and see inequality, thuggery, and kind of stupidness happening within our territories. Sisi kama watu wa Bongo Gombato wote tunataka haki yetu, tunalilia justice ya Juma. Sisi ni watu ambao tuna amani, hatutaki vita na watu. Tumekuja hapa tunalilia kilio cha haki. Huyu mtoto alikuwa ni mtu mzuri, ni mtu ambaye alikuwa anajituma, ni mtu ambaye ana bidii zake. Ne koronga jongi nek makoche gwenge mag Diani County Makwale bende makelowe giko mar weche manyien mag migago odiochieng' makawuono kapo tiko chenro makama asomo kuom ote mabende sebedo kioro nonya koronga jwang mbui mara mar Facebook anno kontiere achiel kachiel kasomo kuom ote mabende ntiere anena boy wacho ni weche manyien mago mag migago chopo ne yo makare kintiere e gwenge mago mag Nakuru. Aine wuoro wacho ni Sharon neno weche manyien kintiere e gwenge mag Wigot Nyahera. Otiyo iwacho ni ineno Rabugi TV kintiere Migori Suna West Nyailinga Village. Wycliffe Onyango inwenacho ni weche manyien choponu e yo makare. Nyakoro Mgajwang gi weche manyien mamoko ni yud kanyo ka onoromo saa achiel mano mar otieno kama bende obro bedo kwaloso ni koda kuku margi e yo ma adimba. Kwa kamano akwayo ni mar mondo bi ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ongao. Ritiro Masane.